continue to consult. What we have agreed we are going to do, we are going to do. Rowere mawuok e kaunti ma Busia ochako chenro mar lando kwe e kind oganda ndalo ariyo tok lal maduong' mane omienjo e ng'anyo ma tich adek ma juma ni. Kotelnegi kod Yusuf Karani kod Francis Mata, gidwaro ni migawo mar arita kwe motelne kod Kithure Kindiki mondo otim nonro ne jotelo mathuo rowere makelo lweny kod kethruok mar mwandu ka giriambo ni e nying ng'anyo. Ng'anyo ma tich adek mokalo noweyo ka keth mar mwandu onyenyore e alworano ka koro moko kuomgi ne omuknegi nyaka udi. Viongozi wetu wa Busia wa county, some of them wamesimamia group ya vijana ya kuleta ukabila ndani ya Busia County. Na kuleta ukabila ndani ya Busia County inaleta hata maafa na inaleta kazi yote itasimama ndani ya Busia County. Hatupendi kuwa hivyo. Kuna wabunge ambao hawajaileta hata nusu kilomita kwa lami kwa maeneo zao. Ndio. Kweli. Wanakuja kuamua kuchoma lami katika eneo hili. Ndio. Hili halitafanyika. Ndio. Na nataka kupeana ushauri kwa pande zote. Pande ya serikali ambayo iliyoko, wale ambao wameona kwamba hawajafanyiwa vizuri. Let us dialogue. Busia ni yetu sisi wote. Ijanipendeza, ijawahi kuwa. Maana mimi amenizaa hapa Busia. Na sijawahi ona kitendo ambacho kilifanyika jana, ambayo ni sisi kwa sisi tunapigana. Si ati wananchi wanapigana na maaskari. Ni kwa sisi kwa sisi. Wamehire goons from outside. Wamekuja kupigana watu wa town. Ikabidi sasa risasi inasika watu innocent. Wenye wako hapa ni watu innocent. Wenye wamekufa watu innocent. Ni watu ambao wako na makazi zao. Huyu mama ambaye wako hapa huyu, mama ambaye anafanya biashara yake. Huyo kijana ambaye amekufa ni kijana wa roofing, mtu ya kufanya mambo za bao. Mana kamano kinde ng'anyo matimore kamano adier ok onego bed ni mwandu kethore, ok onego bed ni ngima dhano lal. Gik machalo kamago onego bed ni ng'anyo timore atima mamuol